Ka noyudo okadho, noneno ng'ato moro mane muofu nyaka anyuolne. Jopuonjrene nopenje ni, Rabi, ng'ano manoketho, jali koso jonyuolne momiyo onyuole muofu? Yesu nodwoko niya, jali ne ok oketho kata jonyuolne, to mondo tich Nyasaye onyisore ratiro kuome. Onego watim tich jal mano ora kapod odiechieng'. Otieno biro ma ng'ato ok nyal tiyoe. Kapod an e piny, an e ler mar piny. Ka nosewacho ma, nong'ulo olawo e lowo, noloso chuodho gi lowo, nowiro wenge ng'atno gi chuodhono, kendo nowachone niya, dhi iluok wang'i e yawo miluongo ni Siloham, tiende ni ote. Eka nodhi, noluoko, kendo noduogo koneno. Jodalagi gi joma ne yande nene ka en jakwecho nowacho ni, mani ok en jal ma yande bet ka kwecho koso? Jomoko nowacho niya, jali ego. Jomoko nowacho ni, ooyo, to ochalo kode. En to nowacho niya, an en. Eka ne gipenje niya, wang'i noyepo nade? En nodwoko ni, ng'atno miluongo ni Yesu noloso chuodho mowirogo wengena. Nowachona, dhiyo Siloham, iluok wang'i. Nadhi, naluoko, mi naneno. Eka ne gipenje niya, en kanye ng'atno? Nowacho ni, akia. Ne gitero jal manobedo muofu ir jo-Farisai. Ne en Sabato, chieng' mane Yesu oloso chuodho, kendo noyawo wang'e. Eka jo-Farisai bende nopenjo kaka nokelo neno. Nowachonegi niya, noketo chuodho e wengena, kendo naluoko mi naneno. Jo-Farisai moko nowacho ni, ng'atni ok oa ka Nyasaye, nikech ok omako chik Sabato. To moko nowacho niya, ng'at ma jaricho nyalo nade timo ranyisi makamagi? Mi ne gipogore kendgi. Eka ne giwacho ni muofuno kendo ni, in iwacho nadi kuome? Nikech iwacho ni noyawo wang'i. To en nowacho ni en janabi. To jo-Yahudi ne ok oyie gi gima niwacho kuome, ni yande en muofu kendo koro oneno. Nyaka ne giluongo jonyuol muofuno mane koro neno, kendo ne gipenjogi ni, mani en wuodu muwacho ni nonyuol muofu, koso okelo nadi neno koro? Jonyuolne nodwoko ni, jali wang'eyo ni en wuodwa, kendo ni nonyuole muofu. To kaka okelo neno koro, wakia. Kendo ng'ama oyawo wang'e, wan wakia. Penjeuru owuon. En ng'at maduong', en owach wachne owuon. Wechegi jonyuolne nowacho nikech ne giluoro jo-Yahudi, nikech jo-Yahudi noseporo wachni, ka ng'ato ohulo ni en Kristo, to noriembe e sinagogi. Emomiyo jonyuolne nowacho niya, penje uru, en ng'at maduong'. Eka ne giluonge mar ariyo, jalo mane muofu. Ne giwachone niya, wach adiera e nyim Nyasaye, wan wang'eyo ni ng'atni en jaricho. Jalo nodwoko ni, kata en jaricho, akia. Wach achiel ema ang'eyo, ni yandi an muofu
to koro aneno. Ne giwachone ni, notimoni ang'o? Noyawo wang'i nade? Nodwokogi niya, koro ok eka aa wachonu, to ok uwinjo. Ang'o ma omiyo udwaro winjo kendo? Koso un bende udwaro doko jopuonjrene? Ne giyanye ka giwachone ni, in e japuonjrene, wan to wan jopuonjre mag Musa. Wan wang'eyo ni Nyasaye nowuoyo gi Musa. Jali to wakia kamoayoe. Ng'atno nodwokogi niya, kara mani en wach miwuoro. Un ukia kumoaye, to en emoyawo wang'a. Wang'eyo ni Nyasaye ok winj joricho. To ka ng'ato lamo Nyasaye kendo timo gima odwaro, jalo ema owinjo. Nyaka nene pok owinji ni ng'ato oyawo wang' ng'at monyuol muofu. Kada ng'atni ok oa ka Nyasaye, da ok onyal timo gimoro. Gin ne gidwoke niya, in nonyuoli e richo chutho, kendo in ipuonjowa koso? Eka ne giriembe oko. Yesu nowinjo ni giseriembe, kendo ka noyude, nowachone niya, in iyie kuom Wuod Nyasaye koso? Jalo nodwoko ka penje ni, to en ng'a, Ruoth, mondo ayie kuome? Yesu nowachone niya, isenene, kendo en emowuoyo kodi ni bende. Nowacho ni, ayie Ruoth, kendo nodende. Yesu nowacho niya, an nabiro e piny ka nikech bura, ni joma ok nen mondo onen, kendo joma neno odok muofni. Farisai moko mane ni kode nowinjo wechegi, kendo ne giwachone ni, wan bende wan muofni koso? Yesu nokonegi niya, kada un muofni, da ok ubet gi richo. To koro uwacho ni waneno, emomiyo richou osiko.